VOJ wasebet ka kowacho ka pile ni sasa ma ng'anyo luong tiwinjo ka serikal chieng' mencha winjo ka CS manyien Migoso wacho ni en ready for dialogue. To nawacho ni ka kore mobro neno koro jomochung' ne jopiny to gi joma ntiere jok ma serikal nie badgi. Nikech romo to nitiere gimoro amora ibro tiki kitang'owa e mesa. Lakini jogi moketi kanyo ero be sama ibete mesano tiyudo gik ma gitimo ang'owa ma gidwaro. Iwinjo ka Kupeto wacho ni wan ne waketo gik moko chiko. Gik moko 10. Omiwa achiel odong' 9. Ere kaka wanyalo golo ng'anyo kokwayudo gima ne watimo ang'owa mane wadwaro. Nato wacho ni gin ne gibet ma giwinjore e conference margi. Tido gipenjri niya gik mane gipedho ne sirikal. Bene giyudi ng'eni nitie gimiluongo ga ni irreducible minimums. Gik mane giketo gi. Bene giyudo adier nikech sani kiromo gi japuonj. Mibet gi piny gi japuonj miwinjo shida manitiere mar jopuonj. Tiyudo ka sani sekta mar education. Aparo ni ere kama onego beni timo gimiluongo ni complete overhaul. Mondo wane ni to ne koth nochako gowa kanye. Nikech kata chik wacho mabeni serikal nyaka chiw basic education. Lakini kama wantiere sani be nyithindo yudo basic education. Nikech kanye neno kanyo ka Fredo wuoye wach mar infrastructure. Idhi kuonde moko kata schools go maonge nyithindo some tie yien. Kidhi ng'iyo teacher per student monego bed mar UN pokwa mit. Iyudo ka japuonj nigi nyithindo mang'eny molo madwarore. Kidogi ng'iyo equality mar education manyiso ni kaka ichiwo puonj onego beni en equal obed Mandera, obed Rageng'ni kuma wawuoke dala kuchocho, obed Chiando, obed Gagra kuma wuoke, obed ni en Machakos, obed ni kanyo onego bed marom. Iyudo ka kata Northeastern kucho onge jopuonj nikech security. Korido gi penjri niya ni to kara education mawueni be serikal ochung' adieri chiwe nikech kade bed kata ni budget achiel kuom sectors monego beni yudo pesa mang'eny kabisa en education. To onego beni ka giyudo pesa ni to TSC kochopo ni welfare disciplinary ang'o mar jopuonj gichung'. Onego beni unions kochung' to make sure ni ok mana jopuonj kende ma members gi. Nyaka skunde be perform kaka dwarore. Mane ka koro wawacho ni the education sector nitiere kaka nie lerno. To magi te onge nikech sirikal oketo lwete. Sama weche tek tiyudo ni ng'ama nyalo luonge e tok tent. Koro ng'ama inyalo luonge e tok tent ni eminyiso ni sani yieuru mondo ukaw ma kawaloso weche u. Ting'eni wacho ga ni samidhiro no. Dire minyalo kata yudo miwacho ni kata kane wawuok oko to kane wayie ni wagolo ng'anyo wani to wambe wadhira ahinya. Magik mane wadwaro ka watimo ang'o wayudo kata 50%, wayudo kata 70%. Maparo ni gimoyuo onego wuog mondo nyis ji ang'o mane sirikal omiyogi momiyo ne gineno ni ng'anyo ni otimo ang'owa orum. Erokamano ahinya. Aneno mana